Wajuange ni Migao mar thieth oyango ng'at mar ariyo manigi guonyo mar Mpox e boma ma Malabe kaunti ma Busia. Jatuoni ma en dichuo ma jariembo mar trela oketenge kar thieth moro ka imedo timne nonro kod thieth ma timore kinde matend kaunti ma Siaya. Kokadho Migao mar thieth bende olando ikruok mar rakruok kod guonyono mar Mpox koro ni ranyisi moro amora onene gwenge ma kono. Director mar thieth e kaunti ma Siaya Kennedy Orwenjo wacho ni kata bedo ni pok gibedo kod kes moro amora to gisetiego jochiw thieth kendo keto kenge mowinjore e rakruok kod guonyono. We are much prepared on the bit of Mpox. We have taken our people through capacity building. We already have isolation centers. As to now, we have not had any case. We just had some scares, and these were all, they were not Mpox, they were Mpox negative. And of course, what we are doing is trying as much as possible to talk to the people in the community so that if at all they see people with those particular signs of Mpox, then they can just come forward so that we're able to collect samples and